Onyulo. Wane nango bwana dong wase go mpaka moro. Idhi kanye? Ni tinde kata mana mpaka kuromi chal mana ke nyathi wa moro chon. En ka nose miji kata mana nyuko kombe chal bwana moto o chieng' mol ni ji nyuke kabur. To en pod odwa mana no mede. In mpaka kuromi. To kwago mpaka ma. Bwana koso in nyathi wa cha. Adier koso in magasi koso masin ka nyathi wa. Ok in ka nyathi wa. Manto dina neni. Onyulo. Bwana nawinjo gimoro ka. Ang'o matimore? Telegram. Nitimo ang'o e Telegram in? Telegram mane? Telegram no dong in mane peka. Timori nade? Onge gima timore. Tinde Buona magasi. Buona binge Telegram moro. Kapok iyala. Binge Telegram moro machon moro manioro ga barua ka. Kane idwaro kioro tioro gi PO Box. Ioro gi PO Box ipare. Inyalo kata wacho niya Christmas warad sondu. Mani ng'eni jomoko dwa serore. Koro ing'iso niya mi address mari mondo wabi walosi. Ok ne kawo namba ne en ga address. Koro kawo PO Box mari. Warad Christmas sondo. Kata kindu so wang ni lich kionge. Omera lit ni. Gote manga wa mterete na mlich di kindu so wang ni lich to aonge ni. Omera ne manyo tae medeyo. To bagi maleti gi barupe gi. Ne gichopo ka gino no osega timore bwana. Yani gibudho. Gibudho bwana ndalo moko era bero to mi anyiero. Lakini no let. Gino no bayo ng'ato ma let. Kare nyako cha no dhi oyiene. Mochike ni yawa. Reti ikawa waya dwara kargi. Ing'e gima gino en. Nyathi ma nyako ka nondiko ni gino kamano ting'e ni ya reti yawa ringi nikech nyako ka nodhi limo waygi to kone midhi miye ang'owa dichuo. Koro ka dem ni nooro ni message lano ni yudo Telegram be. Kapo ni yudo Telegram bang' dweche ariyo ng'e ni jaodi no dem ni no nosekawo mano chi ng'ato. Koro Onyulo. Mano chunyi ae. To mera moro notimre malet magsi. Buona Telegram koro ni koro kaka in yero ga bayo ni. Kaka koro sare dong iti jako chola. To walal kodi Nairobi ka. Koro buona kare samoro no ur ni barua dalo mera. Omera kare tho an ga watu. Kare na se tho ndiki ni ya Onyulo osetuo dweche auchiel. Sani idwari dala. Barua koro donjo ni omera kare koro kidak kada Nairobi ka koro isungori no kidak kodwa Nairobi kare dak Mombasa. Mera barudhi manyima no lande parade mode sikul moro kacha manyithindo moko no dhi okawo moringo go modhi go e dalano be chako yudi kaka renise chwanyo gi jogo ni chikwalo ni rito ga dhok kanyo ni kwalo gimoro riembi chako yudi mane bad sikul kamoro tindi rito sikul ka barua donjo bang' dweche auchiel kare nase tho moika aya kanyo gi ywak barua ila no kade yoda apenjo Onyulo. Lakini Telegram machon to nitimo gik mabeyo dong. Amajo to ne bere but mana timo kon na timo ngoyo Telegram ka masani ini nena ang'o? To ng'anyo ko moro ng'ise ni sasa to ko ng'ise na or ni thiya siling 300 mondo odhi nyiew go gimoro mondo or na pichni moko kanyo wacho ni mag campaign mag Raila. Koro anda ng'ata mere campaign Raila. To ando ng'oro na pichni kare to pichni to oro na pichni mok mag campaign. Ambe kadhi ang'e adier to chal ka gima ok gin mag campaign. Ka ng'eyo picha no to anano picha chako meda picha machielo matang'o na kamoro mag sianda mano